Nyakwar Mgajwang' dakika en 30 tok saa 1 ma midhiambo machiegni wadhi nyime gi weche manyien mago mag ang'ich welo. Mana ndalo 13 tok kopo mogik mar Prime Minister machon e pacho kae Raila Odinga e pargi makang'o ka Jaramogi. Miche mag welo pod medo mol mar chiwo luor margi ne liend mosenindo Raila Odinga. Jarit liendno Naftali Akelo wacho ni odiochieng' kodiochieng' giyudo welo mohewo 2000 kang'o ka Jaramogi. Gima mako wang' en kwan mag maupe modhuro ma pod imedo ket e liend Raila Odinga. Gino ma Akelo wacho ni maupego igolo e odiochieng' kodiochieng' kod tinga mar municipal ma Bondo. Kama ikanogi ka ichano ng'e gima ibiro bed kitimo kodgi bang'e kaluwore gi chike mag oganda Luo. Chon ma pacho ka mosenindo Raila Odinga e pargi ma Kang'o ka Jaramogi e sub county ma Bondo e county ma Siaya sani chalo puoth maua. Gima ne ochako chien tarik 19 mar dwe mar 10 tok ik mare e kinde mane familia, wede kod osiepe keto maua e liende. Chal mar maua ma imedo ket e liendno medore piny maru. Jarit liendno Naftali Akelo olero pek mosebedo kokale. Mafua no ok inyal kwane nikech every group biro gi maua. Ng'ato ang'ata mabiro biro gi mafua to gibiro tibiwogi kanyo. Koro ka moko osediyo wadgi mang'eny, koro moko wagolo nikech koro nyalo golo harufu. To ok dwaher ni harufu mondo ji obi e liend jakom to winj harufu. Kwasegologi, nitie kama wakanogie ma nyaka nyicha ne chakore tinga marwa mar municipal ma Bondo biroga to ting'ogi to nitie kama ne wanyisogi ni gikanogie ma bang' ka wasekanogi kanyo koro ibi ne ni itimogi nang'o kaka chik joluo. Akelo wacho ni en e ting' mare mar neno ni liend Raila orit makare ka thoth maua ma gigolo gin mosekethore. Mwatero kanyo ging'e ni gin ma mose gine mosewuore moko nitie ma koro nyalo bet ni dwa golo kata harufu nikech mafua en gima tow. Gimosetow ok inyal chako uso ne ng'ato. Omedo ni odiochieng' kodiochieng' liend Raila bedo gi kwan maua mok tin ne 300. Mafua ni nyiso hera. Mafua ka ng'ato okeloni kata mana joma nigi hera gi chieng' odiochieng' hera ji miyo osiepegi maua. Maua en gima nyiso ni ji oheri. Ma maua mabetie wiye ka ok bed ga matin na 3000 odiochieng' kodiochieng'. Ma modonjo okinyi moko nitie ma koro ji gine ma kendo osegol kendo iketo manyien. Kata kamano, ndalo 13 tok ik Raila Odinga, miche gi miche mag jopiny pod medo limo liendno. Wach momako dho Akelo nono. Gima aseneno dalani pok naneno nyaka ne nyuola in my life. Jakom oseywagi gosuni mang'eny to gi group mang'eny mang'eny gi pinje mang'eny. Kodiechieng' welo mwayudo ka ok tin na 2000. Nikech gichako donjo ka saa 12. Samoro nyalo dhi kata mohingo 2000 mawacho sani ni. Mawuoro ni dine kan liend Raila ni ni iko kata gi jumbe 2 ne ok nyalore. Nikech ji mosebiro bang' koseike ng'eny mohingo kata jok manobiro ywage manobiro chieng' ikne. Moko kuom jodak ma Bondo bende lero kaka ngima oselokore tok tho Raila Odinga. Ngima ma kapo ni piny kabisa. Ji ni piny, pod giywago suni, pod giywago mana jakom, gima nosetimore. This is my third time kabiro ka. Sasa mana round nyaka bi ka kendo anto agombo ni kaber. Sirikal oket gini obed a shrine. Fundi ng'ama lich. Ni fundi okawo simiti gi kuoyo to dino adina piny kaka ong'e ni Raila modino piny ka. Gino kende mane nyocha okawa gi wuoro kendo miyo na ywak malit ma wuoro ni kare fundi ng'ama jachir. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano, ogai mar doho Martha Koome olimo familia mar Raila Odinga kendo kuyo kanyakla kodgi e par Odinga ma Opoda Farm motelo ne chopo e liend Odinga ma Kang'o ka Jaramogi. E kindeno, jodongo mawuok nyaka